Machiegni kino Nyakaramogi, obila Mabondo timo apedha ne rowere michich godo ni ne otelo kendo wang'o dala ruoth Mabondo Township odhiambo manyoro. Mano notimore sama ng'at achiel nogo bunde mowito ngimane kanyo kama chielo to wito ngimane kiringo godo manyo thieth. Joja oko miyowa ler. Ma e kaka dala ruoth Mabondo Township Walter Omolo ne odong' kachalo bang' kweth jong'anyo mane ni kod mahu mager muko rangach kendo donjo ei dalane kuma ne gikwale mwandu mopogore kaeto giteyo mach e udi ariyo. Wachore ni jong'anyo go ne okawo okang' ma kamano bang' chich ni ruodhno ema notudore gi obila mane ochwedo gi maginya jong'anyo wetegi ariyo, kuma achiel kuomgi ne owito ngimane kanyo kama chielo to ne chunye ochot ka iringo kode kar thieth Kisumu dhi golo magina mane omoke dende. An ok ang'eyo gimomiyo gino notimre, nikech an ne ok adhi kata kuma ne ging'anye. Sama ni nego ng'ano ne aonge, be ne ok aneno ng'ano ng'ama nonege bakia. To kaka ne ginena to naonge kanye ma ok ang'eyo mondo giwach ni an mana asiemo ne polis. To kata de bed ni antie kanyo, an gi lweta nono, polis nigi bunde gi tear gas to joka nigi kite. Ere kaka dabed e diergi? Okoni bang' yudo maling'ling ni kwethno ne chano dhi monjo dalane bang' nek ma kamano, ne oluongo obila mondo mi odhi ogargi gi chien, to kata kamano obila ne ok ochopo ma gichwe gidonjo nyaka ei dala. Gik lewni gikawo kanyo te nyaka mano moye tol. Ka gisekawo kama gitieko, gidhi e jikon, gituro, gikawo gik moko te e jikon kanyo nyaka rum ma nyithindo, gituro, giting'o gik nyithindo go te. Ae gidhi e od gwen kacha, gimako gwen moingo 30 gidhigo, gimako bata 9, giting'o oduma gunde 22, giting'o oganda jumbo. Ae ka giwuok kanyo gidhi od mama wa, gigolo apiko na madhigo tich mar sirikal giwang'o. To e kar thieth Mabondo Sub-County, rawera ma jahigni 29 Michael Ochieng rem nego bang' laktache ng'ado oko tiendene mane obila ochielo gi magina mohokni. Ochieng koni ne en Bondo kuma nodhi manye apikone mane omaki eka opo mana kochwade gi magina gi obila mane keyo jong'anyo. Kawuok matin ni awinjo mana ka tienda ng'ich. Kasewinjo ka tienda ng'ich to penjo gini, bwana jogi ogoya mokwongo awe ni en raba bullet. To kang'iyo to kamako tienda to aneno ka koyo ng'ich moro bet e tienda dichiel. To katemo mako tienda no ok nyal makre. Koro ang'iso jok meringo ka ni bwana biuru konya riatho bwana bleed, nikech ano ka remo koro chirre mang'eny. Ma gik manarwako te ne gina remo. Kanyo ema noringie kode kar thieth kuma laktache ne oyango ni tiendenego ok nyal thiedhore, ma yo makende ne en mana chodo gi oko. Kachopo sa 10